Welcome again. Ma en joluo show. Ma en luo show. Akwau jokanyanam. Akwau jokaramogi. Akwau joluo ma Eastern Kenya. Akwau joluo duto. Kama untie. Follow me. Uluwa e channel na miluongo ni Luo Show. You like, you share, you comment. Bado tuko na Luo Dictionary. Wacho kama. The first some specific names among the Acholi or Uganda area. Wanasema the firstborn Langang kata Ongang kata Okayo. The firstborn giluongo nango Lakang, Okang, Okayo. Iwinjo, the firstborn ma Achol ma Uganda luongo nango Lakang, Okang, Okayo. The second born iluongo ni Laboi, Oboi. The third born giluongo ni Ladai, Odai. The fourth born giluongo ni Akogo, Okogo, Akogo, Okogo. The fifth born in old age Ati, Ati kata Oti. Born with speckle ambulance called is Akot, Okot. Mano kaka joluo ma Uganda luongo nyithindo. Nyathi mokwongo giluongo ni Lakang kata Okang, Okayo, Nyakai. Nyathi mar ariyo giluongo ni Laboi, Oboi. Nyathi mar adek giluongo ni Ladai, Odai. Nyathi mar ang'wen giluongo ni Okogo, Okogo. Nyathi mar abich giluongo ni in the old age Ati, Ati, Oti. Born with sparking umbilical is called Akot, Okot. Joluo ma Kenya luongo